timo. Okang'o ningiso mulo gimoro matimore wach whistleblower pok ingiso nyikwa Ramogi Ajwang. But ingeno mulo kono rwako suit. Awinjo no yatero Mudavadi jatende gi Ruto wuoth. To mulo wuoyo kineno ka en gi chiro go agoge. Magi jomoyieng. Gikia gima ng'anyo en. Omulo yieng kendo mulo sani en dhoge opong' kiko wuo oling thi. Jopiny mani oko kucho odenyo. Gin gi ratiro mar ng'anyo. Pend chik wacho ni ng'ata nigi ratiro mar ng'anyo mar tero boke manyiso gik moko yiego e apise mag sirikal. Ng'anyo e yo mamuol maonge koko. Mane gima wawacho. Tiwinjo ko Omulo wacho ka ni gik man wadwaro te man wang'anyo ne ni giseloso. Omulo wacho ni mogo ni sani en 170 mogo manengo tek mogik. Maja propaganda. Propaganda duto tete miwinjo ka Rigathi ga gine cha wacho magi kuma giaye. Gik ma jatend cha wacho onge mogo mose dok piny onge. Negi wacho ni wigi ariyo mabiro gibiro duoko mogo nyaka 150. Wan wanyisogi jopiny dwaro mogo mar 100 kadhi piny pogitimo. Negi wacho ni wayier negi gikwayowa ni biuru weuru ng'anyo bi wawinjre uru. Kwa miyo gitim to gikao ng'ata Azimio miluongo ni Aden Kinan gidhi kete kocha ni manego biwo kodo. Wano kudo wuoyo kendwa wadwa wuoyo kodgi Kenya Kwanza tikimiwa ng'atwa kosing magi wacho ni maja Azimio gi tiende gi kite nekech Azimio kupcha ne ni Azimio giwacho ni giwuok chik mar Azimio wacho ni mondo mi wuok kacha nyaki mi notice ndalo 90 ne ogitimo nyaki imi notice ndalo 90 nyaki iwachi ratiro gimomi iwuok maogi wacho to mulo kendo wacho ka ni Omulo koro kawuono wacho ni ng'anyo ni en ketho sa kendo wan wadhi ketho gik moko. Wan ne wawacho wan gi weche 4 machieng' tich ariyo ni wabiro wuoko ko te to barua mwandiko watero Public Service Commission. Wadhi penjogi ang'o momiyo ndiko ji e tich sirikal sani kabila chiel kena na ndiko. Mano bende gimochako medo kende twak marusani nikech mane onge list majok. Mano petition. Tich ariyo wadhi ka IEBC. Wadhi tero boke manyiso ni ne okwayie gi weche kaka nodhi kendo wadwaro mondo koro tim audit, forensic audit mar server. Tich ariyo wabiro dhi Arambe House mondo mi wakono Mulo girange ni nengo mogo pod ni malo. Mondo mi wapono Mulo girange ni pes school fee pod ni malo, pes ot pod ni malo, pes matoka pod ni malo, fair. Mago gik mwadhi timo. Emomiyo tich ariyo wan gi date gi CBD. Na winjo kagi wagogi ni onge ng'anyo kena iwinjo jothurwa. Adona nyisu gini kena nyisu maler ayanga kawuono e ratilka. Ng'anyo okonyiso ni wadhi ketho gimoro amora. Ng'anyo en ratiro ma un godo e katiba pend chik 37 mawacho malong'o ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo e yo mamuol e mayom manyalo tero boke mondik e gik ma ok oyiego. Mane gima wadhi timo. To bati kiwinjo kaka jogi wuoyo ne gibiro gi sawa gi Raila Amolo Odinga ni kwewi we kik udhi maandamano wadwa wuok kodi. Ka jolemo nobiro mo winjorego mowacho ni wadhi e Pasaka, wadhi e Ramadhan, wayie mondo wadu wache gi piny mondo kor wawinje gima joka be wacho. To kane wayiero jowa to gitamore yiero jogi ne gikawo ndalo mang'eny kapok giyiero jogi. Kata jatend gi wuon mar yiero jatelo mar timcha notamogi. Dong gikone giyiero. Yes. To ka giyiero gimiyo wa ng'ato ni Aden Kinan ma ng'atwa. In kidhi Kisera tidhi ikelori mana nyaminu. In ida bedo gi nyaminu e ot. In nindo gi nyaminu e kitanda achiel. Mano gima ok wanyal nyalo kendo ok wanyal yie. Emomiyo wawacho ni tich ariyo wasenenogi, wasesomogi, wasewinjogi, wasechiko itwa. Jogi ok oikore ne twak mane wapango. Gin gidwaro mondo gibai time mondo mi giketh gik moko. Ine jogi tich otamo. Awacho pile ka pile ratilka ni Omulo gilange tich notamo chon. Okay. To gisiko ni gidwa ni giwacho ni wan wadwa donjo sirikal gi dirisha.
okwa dodonje gi sirikal giwacho ni wan odwa chamo mkate nus wan jo-Raila Amolo Odinga mkate ok wacham ga nus mkate wachamo full all right